ka a. Moko kuom oganda mawuok e wuoda ma East Asembo dwaro ni mondo odhi MCA margi Gordon Onguru bang' tulo mane omuoche kar kunyo mulo e sub county mar Rarieda mane okelo tho mar ji 2 kaachiel gi hinyruok mag oganda mamoko. Ogandago mane obago ng'anyo mamuol e gweng' ma Kamalumbe nolero ni tulo makamano ne ok owinjore bedi ka gidwaro ni obila omaki Gordon Onguru kendo okawne okang' mager. Onguru nobago romo gi oganda mawuok Kamalumbe e sub location maramba mar choko pachgi kambi mane biro timo chenro mag kunyo mulo ka bang'e rowere nomonjo romono mane okelo tulo. Komanda mar obila e kaunti ma Siayo Mayo lero ni obila osechako timo apedha mar manyo MCA no kaluwore gi tulo no mane otimore chieng' tich ang'wen mokalo. Akwedo gi duol motegno tim mar aracha kendo mochido manyo tim kokadhe lwet moyier kendo moher Bwana Gordon Onguru area MCA. To nikech kanyo onge wach Gordon manyo wuok nyoro ka ok dinyo timre. Owacho kotiyo gi sauti kubwa ni tutapigana mpaka ya mwisho. Mchani na hatafanya kazi hapa kwetu. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Mano wacho. Manyogo lo jopiny ko aging'wech kumanyo nitie bura kabiro mondo muk ukuta mar Amos kamobire mondo dwaria ka diod konyruok. Miyo wadagi gimiluongo ni koko. Panwawe gigi emane wayiere to ok wayiere ni mondo duogo gowa. Koro adgi ma akwayo ni investor no osebiro ka akwayo ni pod wabro rite mondo mi gima kiny wayudi mondo nyithindwa odhi school wan be wayud kaka wanyalo ne kaka wachande kaka wachalni to ka ng'ato biro ni bro promotwa to kendo ichaki goyo ok ne wamor. There are some youths who decided to took the law into their hands and went to one of the competitors by the name Amos Barasa, and tried to bring down iron sheet fence which is enclosing that mining site. Otherwise, it is regrettable that thing happened, and the police are in the lookout so that such issues cannot happen again.